ni piny iloyo gi ng'eny tirite gi bura. Wasewinjo kinde ka kinde ka jo Azimio wacho ni ne giloyo kura, ni kuchgi nokwal. To koro nenore ayanga kata mana joma ne giore od bura ne gitin mokalo. Nikech dine ne giloyo kura, de koro gilo kata kura e parliament kucho. Adwa wacho ne oganda mar Luo, iwa bedo jomi wuondo, wa bedo jomi galo, wa bedo joma oket kanyo to piny to dhi nyime. Aparo ni jatend piny nigi paro maber mondo dong piny kata kiwinje kowuoyo e forums ma oko. Nyocha neno ka engage president kata ma France e weche mag pesa ma pinje mamoko miyowa, Bretton Woods institutions machalo kaka World Bank kod IMF. Ne winjo ko wacho ni level playing ground mondo Africa o benefit mana kaka pinje mamoko on equal terms. Omiyo sama jowa dhi nyime ka nyocha chak finance bill ni, nyocha kwane ka jo Azimio makoro wacho ni gidhi luongo romo kiny gi wuok motegno mondo kwed bill no kata mane buche ma oko. Sama nitie go kura e od bura ne wach mar bill no e kipenge ka kipenge, ineno ka jotend Azimio gi thoth gi ne onge od bura kanyo. Onge ng'ama nyalo nyisa Cleophas ni oluong bura e od bura mwaore jopiny, to ka gidhi kanyo to koro gionge kata mana ng'ama go kura kata ng'ata achiel. Giwacho ni ne ogiwinjo ka mano giwuondo jopiny go. Koro da wacho ni ng'anyo gi oseluongi kata mana chien ka, duoko gi malong'o makonyo jothurwa ok aneno. Omiyo da wacho gi pacha ni an ka Azimio luongo bura to giluong mana bura madwa tero Kenya mbele. Ka gidwa luongo bura ndiko duoko oganda wa ng'anyo, jowanyo osesettle maber, ndala neno ka piny ochiek malong'o nikech jowa ne tiyo. Weche ma ng'anyo gidhi galo jowa kendo gidhi we tijegi kendo gidhi weyo gik manyo gisebedo ka koro giparo kendo gik ma wigi osewil go koro gidhi paro. Yore magi mantiere ma Kenya dhi go mbele kata e tokegi, yore magi minyalo chiwo ponono ka en twak ma kawuono dhi bedo ma jo Azimio dhi bedo godo, gitwage yore magi manyalo tero piny Kenya mbele ka opogore gi weche moko mawacho kanyo kaka mago mag ng'anyo.